Ora maintie jera malulu TV na kine makare maindi chiro mar kuku mar wach kod anje fulombaka. Chela ka chelo dio chieng' waka wono darango weche mopogore opogore mabende luoro wechego eko mag puonji. Wechegi mag arita kwe, wechego eko mag ndiko jopuonje bende wadwarango kaindi ka chiel kod weche mopogore opogore motenore kod weche mag jopuonje. Antiere kod Executive Secretary Kisumu County mar Kupet, abro mie thuolo umoso nyiso nige. Kae twadhi nyime kod chenro machalo kamaindi. Roke studio. Moso ganda. Amoso ujo neno duto, nyinga Sablo Nogecha Wange, an jagoro maduong' mar Kupet Kisumu County, riwruok ma jopuonj manie secondary gi post primary kaka technical institutes gi polytechnics. Erokamano ahinya Zablon Wange, kendo gonyo erokamano achiel kachiel kuom chopo e studio. Wachakie kod weche mag arita kwe mar jopuonje. Nwaneno gima notimore ne jopuonje mamoko mantiere Garissa. Kabende iwacho ni jomaundu ne omonjogi. Inyalo leronwa ni to ang'o matimore? Arita kwe mar jopuonje bende nitie kare. Arita kwe mar jopuonje pok obedo ga. Wasegoyo koko wach ma security mar jopuonj e North Eastern. To nitie ndalo moko bende wach bogol jopuonj kuro. To no wach ni gibro kelo kwe kuro. To kaka nyawaneno nyocha mano juma mokalo cha ne ginego jopuonj adek. Mario kuom gine joluo ma Homa Bay. Gi jaode ma Kisumu kae. Koro mano nyiso ni weche mag kwe pok obedo e North Eastern kuro. To mano nyiso ni pod jok ma ok jo Islam kata jok ma ok wa Somali, pod jogi jo Al-Shabaab pod target. Kinyalo biro e the class bi go aga japuonj risasi ma makosa motimo onge, mano rach. To jogi be gin jok mong'ere gi nikech gin jok ma ya gweng'ano. Ya to ok target jok thurgi, gi target mana jo oko, jok ma iluongo ni nywele ngumu, jok ma wigi tek ta. Emagi target. Tiparo ni maindi timore nade? Okang' mane monego beni okawuno kaka joriwruok mag jopuonje? Ywak maru dhine ng'awa ka weche machalo kama kiki timore? Ywak maru adhini ji ariyo. Achiel en secretary, cabinet secretary, jatend migago mar security, internal security no on Matiangi. Dalo moko nie puonj. To achiel en mar jatend migago mar education. Alafu gi TAC, ma ndiko jopuonj. Nikech ndalo mane Matiangi be ne puonjo kai nwaneno kaka oro no wuotho kila mahali oringe skunde to manyo heads mukti to oriembo e tich. Koro nwaparo ni kano sekete internal security to bro chako goyo wuotho kwa Wajia to dhi nyaka Mandera to keto jo Al-Shabaab notice. Lakini sani to nwaneno ka poko chako tich maber nikech security mar North Eastern podo nigi shida kabisa. To kwa neno ka jopuonj nego, this is not the first time ndalo mokwongo ma jopuonj nego. Jopuonj no seganeka ndalo moko nego jopuonj Mandera. Nyithindo mariek mang'eny gi be no mana piny luo kae gi moko e piny mwa. No nege university mo ni Garissa University. Mane gidonja to gichoda nyithindo risasi. Ma wasebede kwal jo watho mang'eny e piny ma North Eastern ni. Koro kane wakwero jatend TAC no ni nasi ni gol jowa kuro. Ne ku miyo jowa transfer to kendo nodwoko moko kuro. Koro jok moseduogi kane oduogi kuro no wach ni gin kagi tamre dhi kuro tibro riembi gi tich. En wach maluoro teacher, ketho teacher emomiyo ne gidhi. To koro wapenjo ni ang' jopuonj gi biro beta ni luoro ketho tich to giketho ngimagi. Ema wacho ni nitie piny kae, ni piny ma Kenya kae nitie jopuonj ma Islam, nitie jopuonj ma jo Somali, to kata Somali kende to Islam ng'eny. Oter jokucha manyalo bet mokbiluong ni kafiri. Nikech ideally nitiero ga jopuonj kucha mondo wabed gang'o gi national integration. To national integration no ok wabi pidhe gi remb joluo, gi remb jok ma ginywele ngumu, gi remb jo Kristo. Koro ka jogo ok dwa nopuonjgi, gidwaro nopuonjgi gi madrasa gigo, kara gibed gi jogigo, gibede gin gi jo Islam, gin gi jo Somali manyalo puonjo gi subjects go. Kochuno ni mana jo Kristo ema nyaka dhi puonjgi kuro. Mane makelo lweny. To pod ok wabedo guaranteed security. Iwinjo. Nikech as much as wawacho ni professionals mako nitie kuro, professionals ni e town. To jopuonj ng'at moro madonjo nyaka e gweng', odonjo nyaka e villages. Koro e villages kure ma security mare ok en guaranteed. Rito kwe mare owe ginene kende. Koro mi wacho ni wan kaka jotend unions wasegoyo wacho ni jowa duto mani North Eastern kochakre gi Wajia owuog kuro oduogi. Nyaka chieng' ma wang'e ni koro TAC bro tero jomoko ka kuro. Wan okonya bet ni wan gi shida e Kisumu kae, wan gi shida e Nyanza kae, to jopuonjwa wase train
mwasechulo ni fees dito tho kucha e northeastern kuro en jamaracho kono be njo watho kucha to wabende skunde wa nitie jok monego be ni puonje to Zabulon nyalo nyiswa ni wach ni rio chakore karang'o nikech awinjo ka wacho ni isani nenore ni jogo eko jo Islam target jok ma ok gin jo Salam manyiso ni ok gidwar ni gipuonj kuno ang'o manyalo bet ni kelo maendi gima timre adiera wanwa kaka jo Kenya gi jotelo wakao wiwa kaka biluongo no ostrich eken dolulo ng'enang'o cha wakete kuoyo wawuonde ni onge shida jogi somo mar conventional mar wasunge jogi dwaga jogi dwaro somo moko mek madrasa ka to jogi dwaro religion din makuro bet mana Islam koro ka in ja Kristo ni dhi puonjo gi tin kafiri kata nyathi mathin luongi ni kafiri iwinjo gidwaro mana jo din kuno gidwaro mana jo din gi kuro to jo din gi go ng'eny gi be ok dwa dhi puonjo kuro ng'eny gi dwaro puonjo mana Nairobi Naikuru Mombasa iwinjo jo din gi go to dwaro ni mondo puonje e gwenge maoko kuonde mamoko to gidwa ni odhi puonjo kocha yes jo ma uro gidwa puonjo kocha to nyithindo gi mabu nego jigi bagi ok nyithindo moro mabor nyithindo gi dongo e gweng kanyo jogo ong'eyo gi kata ndalo moko sirikal nowacho ni kinyo nyathini moro onge be full to jogi ok dwa ga full gi protect nyithindgi gi to nyithindgi gi maneko nikech nyithindgi ok nyal weyo jogi kanyo to biro to nego jomoko nono to kaka asewacho ni wapando wiwa kaka ostrich kuoyo an ang'iyo ni gini chal gi mar Nigeria cha mar Boko Haram means the book is illegal Boko en book Haram is something illegal koro jogi gitamre mna wacho ni book en illegal kocha buke mok gidwaro mana madrasa gidwaro weche mag din emomiyo ginegowa otherwise ginegowa nang'o ok giriemba mondo wadhiyo ginyalo kata threaten ng'ato to kata dipod ni jopuonje modong' kanyo gin jopuonje mag madrasa kaka iwacho gi kata mag din dong' aparo ni gima gipuonjo en mana mantiere sakiulo mar jopuonje mondo ni puonje gwenge duto kata ka jopuonje wuok kure kar madrasa gima wacho ni ka gido jopuonj ma madrasa go to bedie to nitie jopuonje gi jothur gi kanyo kata wa Islam Islam ok nyis nyaka bedo je Somali inyalo bedo Kuyu inyalo bedo Jaluo to ja Islam mose bedo trained manigi degree mo embararian jogi be inyalo ter kacha to puonjo kuro e circular milogo ni 844 mondo koro gi bed jomoko be manyalo ga dhi nyaka mosque manyalo timo timbe gi magitimo kaka to ka in ng'at moro manini Isaac moro Jacob moro in tiji puonjo to alafu gidhi ginene to yewi bera teng to mano ngima ni kata sirikal seche mang'ine gi sirikal noonge to nyaka ne ma indi timre riwruok mar mochung' ne ndiko jopuonje mano the Teacher Service Commission bende gisegolo twak kata bende gisewuoyo wachni to gikawo kang' mane wasewacho ni jowa ng'eny jowa sani ni Nairobi offices wa wasewacho ni kik gidog kuro Macharia Nancy ma en jatend TSC nyowacho ni golo gi transfer gi villages kama gintie no to duoko gi town e same county mano ok nyis wawacho ni mano ok bi konyogi nikech pano Pwani county en koro wacho ni ogolo gi e gweng to kelo gi e town kama security nyalo bedo mati to wacho security be kata Garissa University ne nie town to noko mono jogo nego ji wadwaro ni jogi ogol kuro sani okel gi oko koni okel kata Western kata Rift Valley kata Nyanza kuonde ma skunde nitie mondo jogi olan ni neko ni ok bi konyogi ka gibedo gi shortage kata higni ariyo moro molure gibiro realize ni gine ma gibiro nyithigi ma bro thagre to gibiro chako konyo sirikal gine ne wach Al-Shabaab no to kapod kamano timre gibiro ga bedo ngana to ilwido ni gabila jopuonj koro wawacho jopuonj go ogole counties mek North Eastern go odwogi koni inyalo tim kata gi swapping inyalo manjo jopuonj moko koni ma dwaro dhi kocha japuonj modak kono mono nyuolo kono ging'enyo kokoni oter gi kocha to kikwa trade gi ngima ng'ato ni wadwaro so national unity ka ok wanyal loso gi jotendo ok en kao ng'ato ni dhi tho na Wajia ni koro mano wakelo national unity en gimoro ma timo gi nyaka e katiba kaka appointments waneno ni awa sirikal ni dwaro wa oketwa kama en gima waneno ka jotelo preach to preach tribalism to kwa bi wuondre gi ni kikao Jaluo itero Wajia ni koro mano national integration ni kikao Jamwa itero Mandera ni mano koro national integration mano podo ke national integration kama nya Zablo bro kao yo matena kaito kwa bro doga chiel thuolo mar ariyo bro rango weche eko mag ndiko jopuonje mabene TSC dwa mondo mi okaw jopuonje kaka interns
mondo mi gine kaka ginyalo duoko chien nokno ero mar jopuonje. Weche go kuma curriculum manyien bende wadwa chako losie. Bende nyaka sani wafwenyo ni nitiere skunde ma bende pok oyudo buge machalo kama indi. Maendi en Kuku mar Wach. Ramainti jera Malulu TV en kine makare mangi tero mar Kuku mar Wach kod Jeff Olumbaka. Chiela ka chiel warango weche go kuma mag jopuonje ka bende antiere studio ka indi odiochieng' ma kawuono kod executive secretary e bare nero mar Kisumu mar Kupet. Obro nyiso nyige kae to obro dhi nyime kod twak machalo kama inde. Chakar waki studio. E moso gando. Amoso joneno duto Nyinga Zablon Awange, executive secretary kata jagoro mar Kupet Kisumu County. Ero kama nya Zablon arwaki achiel kachiel ka koro waduogo to wadon mondo warangi weche go eko mag kawo jopuonje mondo mi one kaka inyalo tieki nok mar jopuonje. Kata kamano adwa dok e wach matin kende mane walosi chande mag arita kwe mag jopuonje. Ne wacho ni nyaka sani iri koro TSC oseloso kendo giwacho ni gibro kawo okang' makende mar loko jopuonje machalo kamano. To migawo mar somo to chung' mare e wach ni en mane? Wach mar security mar jopuonje bende migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka en oselosi. Jatend migawo iluongo ni Amina Abdalla pok awinjo gimoro mowacho. Gima ng'at mosewuoyo en jatend TSC. Nikech jatend TSC ema ochung'e wach mar ndiko jopuonje. To Amina Abdalla pok owuoyo kuom wach jopuonje no. Awinjo ni jatend migawo mar internal security Matiang'i ni kawuono kata wigni eka obro dhi e Wajir. Gin gidhiga mana ka jakuo oseringo. Wadwaro ni ket plans maber ma inyalo prevent jogi jo Al-Shabaab kata kapok oneko to intelligence nyalo nyiso ni joka dineko kama. Wan gi intelligence machulo pesa mang'eny kabisa. To wapo gipoyo waga apoya. Gipoyo apoya. To kolo sirikal intelligence mare marango. En mana mang'iyo ni Kalonzo dhi bedo swear in kanye. Ose mane. Nikech onego bed ni wan gi intelligence manyiso wa ni Al-Shabaab bro biro school kama kiny. Al-Shabaab bro dhi town kama kiny. Nyocha nyawinjo ni ginene moro ndalo moko ni Al-Shabaab biro Nairobi. Mano gitimo maber. Gi prevent, igeng'o. Ok wadwa moro mani ka Al-Shabaab oseringo. Koro ka jatend migawo biro kanyo ni koro biro to go siasa. Iwinjo. Wadwaro ni watim kaka jo America timo. Ma upango kila kitu mbele. Particularly matters pertaining to security. Ok en wach matugo. Nikech kurito ni un koro biro wuoyo gi ji to jogo to sase. Gibiro nyocha kendo jatend migawo no nen kurecha nen Pokot ake nen Pokot ma uwuoyo ni to ji nega kacha uwuoyo to ji be inego ndalo moko be ker mar Kenya nen Uhuru Kenyatta gi jatend jalup ne gin kucha to giwuoyo to ji nego yani mano nyiso ni jogi osedhili ging'eyo ni jotendwa gin jok manyalo wuoyo ok tim gimoro ka ng'ato ker mar Kenya nyalo wuoyo to jo kettle rustlers jok mag nego kwelo dho to jamni to kwala to be nego ji to jatelo mar Kenya ni kacha to wuoyo mano nyiso gima marach. Koro the same way makoro kata jatend migawo mar internal security dhi Wajir wadwaro no bigi mikakati wasoilo chon mikakati manyalo prevent gigi bro timore bang'e. To iwacho ni maendi wach ni eri en mana otimore mana Northeastern kende onge kamoro amora ma usewinje wach machalo kama mar Al-Shabaab mar arita kuni Al-Shabaab ni Northeastern ndio. To kata Pokot kae nitie shida mekato rustlers jo wainego. To intensity mare ok en kaka mar Al-Shabaab kochacha. Macha en moro minege kama kata ukmi thuolo mar ginene. Ichoda risasi moro ma en gimoro marach kabisa. En gimoro marach. Koro mar Northeastern chande osechopo kama wan kaka jotend jopuonj wasewacho ni jopuonj go gol. Ogolgi, odwokgi, tergi kuonde moko me Kenya mantie kwe. Nyaka chieng' ma wawinji ni ko Northeastern go gi jotendgi go gin gi jotendgi gin ready gi yie somo to gidono puonjo jomoko mono ko kamano to nyithigi be okawa ka tere college mondo gibe gitime puonjo ok nyithiwa matimo puonjo to dhi to puonjo nigi kocha gibende gi nyithindo manyalo timo puonjo. To un kod adieri ni okang' mar golo gino ero en gima idhi tim kata koko tim to wasekwero jowa ni kudhi koro mano wachu wakwero uga pile. To samok gidhi ni eri ka diponi okolok gi bende gibro yudo chudo margi. Chudo onego bed ni gichud nikech onego bed ni laws mek TSC kata mek gin wacho ni ok inyal dhi puonjo kamoro mantie insecurity.
mane mo wadwaro exploit. Laws mek TSC okwacho ni ng'ato ok nyal dhi kamoro mantie insecurity. Gima duong' kabisa en security. Kiringo kamoro because of insecurity, in child refugee, internally displaced teacher, IDT, mano onego ni chulo. Ka TSC ko chulo to wan kaka union wanyalo dhi e court. Nikech ng'ato koringo no hero, ok en desertion of duty. Nitie gima iluongo desertation of duty ma japuonj olala. To nitie kamoro miringo ni security. Yes. Nikech ka japuonj ni osedok kanyo bosenegi, onge kama TSC chuloga pesa mar japuonj monegi. Onge. Koro afadhali japuonj ni odringi ok los ngimane. Kapo TSC manyo kaka nyalo tere kamoro. Emomiyo sani TSC wacho ni golo jogo e villages to tero gi e town in the same county. Mano gise yie ni gibende jopuonj go timo kare mar ringo. Yes, giringo kama insecurity nitie. To wan bende ka jo union wacho ni town ma gitero gieno ok nyis ni koro town kanyo se insecurity onge. Al-Shabaab pod nyalo biro bane gi e town kanyo. Gol gi outside that county. Oter gi e county. Koro county no dwaro ni mondo beda jopuonje ma gin jo salam. Nyaka chieng' ma gibro organize themselves. Yes. Okay. Waislam kata jo Somali ging'eny ok ni gionge. Yes, gin kuonde ma gipuonje to pok wanego gi. Gin to ginego akocha ka gine. Rokamano to ka wabira chiel ka chiel weche go mag mbeko jopuonje neno ka unions magu kata riwruok magu mag jopuonje are opposed to hiring mag jopuonje giki. Bende idwa ni mondo mi odonji kaka interns mokuongo mondo mi gima matin minyalo chulgi kae to finally gibro bedo absorbed mondo gibed jopuonje. Richo mane mantiere e wachni eri. To nok mar jopuonje be en gima nitie. Nok mar jopuonje nitie, sirikal be oseyie ni nok nitie, to budget be nosetim mende golo jopuonje. Higa mar 2011, yes, jopuonje nondika miluongo ni contract teachers. Nwagoyo koko bowacho ni ma is illegal. Nikech TSC mandate ma TSC ok ndiko jopuonje as contract kata intern. Indiko jopuonj permanent and pensionable. Kisomo pasu ginene kaka no chako TSC, jo union ema no chako TSC. Kane pod wan union no ne KNUT 1966. The rule mare was to employ teachers permanent gi pensionable. Koro kane gindiko jopuonj mako contract, nwagoyo koko kaka union. Bane nwang'anyo. I remember 2013 wang'anyo. Ba jopuonj gi nokawgi bonde gi permanent. Iwinjo. Koro kasa ni sirikal oseyie ni jopuonj onge, jopuonj okoromo. To budget osebet kaka nitie gachi. Wadro penjo ni priority mar sirikal ni en mane? Priority mar sirikal onego bed ni somo ema priority, nikech wagero godo sirikal jopuonj mabiro konyowa bang'e. Ka ok ginyal manyo pesa ma gindiko go jopuonj, giwere gindiko jopuonj intern nikech it's illegal. Onge kama ondiki ni TSC nyalo ndiko jopuonj as interns. Mar ariyo, jopuonj ng'eny gi osebedo oko nyaka ne tiek mar ariyo nyaka giwuok e college, gisebedo oko kuom higni 6-7. Keto japuonj ni kendo koro kodhi chako bedo intern, mano ketho ne seche. Nikech some jopuonj gi seche moko koro chule pesa moro maber kata private sector kocha. Ai ni sirikal kawe do chumi 30,000. Seche moko puonjo kata private school michule kata 50,000. Koro kubiro kae onego no biro kae ma security mare gibedo permanent and pensionable. Kata ko lose pesa moro manotiyo go malo kocha cha. It's true ni nitie moko be monde gi BOM e villages machulo telfa par elfa beach moro. To podwa wacho ni sirikal onge mandate mar ndiko ng'ato intern. The role mar sirikal en ndiko ng'ato permanent and pensionable. To ndiko ng'ato intern mano tugo gi wiji. Sirikal biro bedo ni koro kolingthi ni wasendiko jopuonj. Koro emomiyo wan jo union ok wadwa ni ondik ng'ato intern. Nikech wadwa ni kosendike permanent and pensionable to wanyalo ng'iyo ni koro wasendiko jogi odong' jomage. To ko sirikal ni wang'iyo ga the moment na gibro ndiko jogo intern akani gibro ndiko higani to we gibro will completely. We gibro will to finally don't gibro absorb. Finally gibro absorb to absorption onego ni gibro absorb sani. Nikech nitie absorption dide. Nitie absorption moro matimre gi replacement. Mago jopuonj motho, jopuonj moweyo tich, kata natural attrition. Mago bedo ga absorbed continuously. Talafu nitie mar vacancies cha. Mar vacancies ni, vacancies bedo advertised. Tiwacho ni jopuonj kama onge. Bi nene kai indiko gi. Seche ma wuoyo kodi ni, di ng'eyo ni jopuonj moko manondike interns pok obedo absorbed.
nitie ndalo moko jopuonj moko nondiki interns kata Kisumu kai I know some 5 cases mapok obedo absorbed to no wuondgi nika nafas oneno sirikal absorbed last year sirikal no absorb jomoko ne giweyo interns ka to interns go nafas gibi no serumo yes to kijatelo samoro gima timore ni samoro sirikal nyalo neno ni kar mondo nikech samoro thuolo bedo malach ka ng'ato osewuok e skul e kinero ko mosetiegore samoro iro ni jomoko bedo oko kata higni 6 ng'ato nyalo bedo oko kata higni 7 mano gima samoro timore to iyudo ni samoro sirikal neno ni kar mondo ng'ani obed oko we wakae mondo obed kaka intern wachule omenda matin ka pod wang'iyo kaka obro absorb bang' to sani eri bende ka gikaw kaka intern kama indi gi golo burden mar chulo gi kod samoro nyiso jonyuol ni oyo chul pesa ni riwa dwa chulo jopuonje mwandiko kaka bioji kiang'o to giparo ni ma indi samoro koro duoko burden chien ne jonyuol kendo miyo jogi kikar mondo ibed oko higni 6 to isechako at least isechako timo gimoro matin kata jonyuol kende awacho ni jopuonj ma osewuok e mbalariany gi okini gipuonje board of governors kende ng'eny gi moko puonje private sector koro wadwaro ni sirikal ondik jopuonj moko manondik interns ka ondigi tich permanent I'm sure an gi list mar gi officer manon gin ngech ntiega makis kimseche ma nafas owuok jok mosebudho higni mang'eny emimiyo ga max mang'eny koro bedo absorbed whether you are intern or not mar intern ni poko bedo ga factored in ni bro medi max emomi wana sa union wagoyo koko koro ka ng'ato noweyo tije mo chamo 15,000 obiro chamo 30,000 sirikal ka ni en intern to bang' higni 4 poko ndike tich to jomoko osebed kindiko mano nyiso ni there is something wrong gi sirikal ni yes emomi wagoyo koko wan jo union wagoyo koko without facts wagoyo koko kwa ng'eyo ni sirikal ni shift ga goal post nitie jok mane ondiki teachers interns nafas mar intern onorumo poko gibedo absorbed to sani intern moko do medi wadwaro ni jo intern mane obedo gine kande obedo absorbed nikech intern is a way ma sirikal wuondo ga godo ji osega wuondo godo jopuonj mang'eny as a union wana aware of that to wagoyo koko watamre to wawacho ni ko ginyal ndiko ji giwe mondi onge haja ketho ni ng'ato tije ni dhi ndike intern to bang'e kiseginene to kinyal absorbe not all the teachers manobedo ndike intern nobedo absorbed the only case situation mane jogo nobedo absorbed ne gin contract teachers ma 2011 ma as a union wagoyo koko nwang'anyo for 1 week eka jogi nobedo absorbed all of them to nitie secondary intern manokaw gi the year 2014 2015 nyaka kawuono 2018 jogo poko bedo absorbed moko nobedo laid off nikech ni intern lesi kata Kisumu Day in intern Kisumu Boys ai TSC biro kelo ng'ato kanyo donge tiji koro rumo nitie mago ni matiji gi no rumo koro nitie gik moko ma tindo ma wane jo union mo nyalo ga ng'eyo kunino ka sirikal to kunyisi everything gin gi landa no dhinde ku jintan jo piny mor yes want to wang'iyo the inner details to wang'iyo ni sirikande ni ok wanyal trust nyaka watim gima kama wasewacho ni jo piny ni intern jopuonj be wacho ni jok madhi intern dhi uru at your own risk yes erokamano agoni erokamano dunya Zablo na wange manero executive secretary mar Kupete bade ma Kisumu kabende odiochieng' makabuono no waloso achiel kachiel weche gweko mag jopuonje weche gweko mag ndiko jopuonje weche mag rita kwe bende mag jopuonje kinde machielo biro chako bedo gi thuolo machalo kama indi kan tire weche monego bedni walosie agoni erokamano dunya jatelo kumochopo kabokelo lweti vya Jeff Lombaka uritu asante